Lura podo kwa kuchunjo gweng ma Kiringani Group Ranch, Transmara South, kaluwore gi chich ni nitie jal moro magato ya kolop gi mara moe kamia beach. Lobno mantiere machiegni kod kara rito le mag bunge ma Mara. En mano makoro jopiny osingo chiwo arita gi tekre gi duto kaka yoneno ni ok oyake. Cleophas Oloch ntiere kod ler. Wadonjo e gweng ma Imbolot, mae ok en mana gweng. Duond winy mayuak kod yamo makudho mayom. Umo mirima kod arita ma itimo kae otieno mangima. Ei lum kod alwora mokwe kama. Mae en pap maramen. Lweny malich ma igoka. En lweny mapek mana kaka ming'ade kok punda. Mirima jaidhoga kae. Kabende, geno koro duono. Geno maduono ni biro kaluwore gi dwaro mag jok moko mapoko yangi makaluwore kod jogweng. Nitiere gi paro mano mar uso lobno malachne romo heka 500. Lo ma jogwengno wacho ni nowenegi kod kweregi ni tieng' mabiro. Kinda kod gige lwenye magimanore godo kagisingo mar rito lobno magiwacho ni achudhe ok bi kawo ngang'. Emmanuel Moseka en rawera marito lobni kendo nyiso kaka gisedhache chenro no mangima. Na walipotenga walitenga kwa sababu ya community kwa ujumla, lakini watu wachache ambaye ni wazee wakubwa ama ni brokers ama ni viongozi ambaye wamekuwa viongozi wa nchi yetu, wakaja wakanyakua, wakaenda kuibadilisha title, wakaibadilisha majina, wakaibadilisha iwe ya watu 7. Hawa viongozi ndio wanaenda wanaonga maaskari, wanatuma wakuje watutishie, wanatupiga marisasi kwa nchi yetu. Na kwa sababu ya hiyo, tukiwauliza muka hapa kwa sababu ya oda ya nani, wanasema hiyo sio maswali mnatuuliza. Bunguni maugutongi karitolema Mara. Raweregi nindo bedu tieno mangima. Gichamo chiemo magiyudo. Kendo ginindo e dier ot kata lo, kagiketo geno kuom gin giwegi. Nataka tuambie IG wa police pamoja na wasiri wa internal security, Murkomen. Kama wewe uyuko nyuma ya hii maneno, tunataka ujitokeze uhakikishe ya kwamba unapigania haki yetu. Maana wanasema wamepata order from above. Sasa above ni nani? Ni Murkomen. Wacha tukae kama watu ambao wana viongozi. Kwa sababu tumenyanyaswa kwa muda. Na saa hii visasi ambayo zimekuja, hatutaki manyanyaso. Hii ni wakati vitu zetu yote ambaye simenyakuliwa sirudi. Sani koro penjo thoth ka jogweng' wacho ni ling' ma sirkand kaunti kod sirkal mamalo odhi alanda. En ng'awa madwaro lobni makoro ywaruok okwako. Cleophas Oloch, Ramogi TV.